mane a security committee ma Kenya ka to incidentally Kaluma en member mar security committee to na ayudo ni Kenya ka nigi team gi machines, digital machines manyalo capture areas te maka gidwa neno gimotimore roundabout mar Kenyatta kacha to gineno within seconds. Omiyo wan gi machines ma digital ma kata jok mineno makgo no machines ne golo gi kun mane gibudhe magitapani inside information makata kun around parliament ne machines golo kaka gari mane gitiyogo gi kaka ne giwuotho nitiere. Omiyo okanyal wacho ni wan gi machines ma ok beyo. En mana ni surveillance koro kaka polise ma Kenya ka nyaka wabed gi proper surveillance kuon makaka kuon majambede mag roundabout. Lakini gima nyaka ing'e ni wan kaka josiasa kiluor ahinya to be ok dibed jasiasa. Jasiasa nyaka bed ng'ama chunye jiwore makata gimoro timore to ine ma jopiny neni nikech in kiseluor to koro jopiny to bedo maluor maromo nade. En mana ni koro yorno tatiyogo pile ing'enyi kama onege no en part of my constituency. Come on. Kendo kata joge no wacho ni tinego my constituency japuonj nade to macha koro yo ma ji teluwo. Omiyo an yoro na aluwe pile nyoro na aluwe kia mana dibich luoro malich tonge lakini gima luoro manitie ni wan kaka jo Kenya sirkal onengo bed ni wate wan gi security tiene ni police nyaka ng'i ngima jo Kenya kik kawe yo mano kawgo mar osiepna mong'ondo were migai ma milambo no kano wach mano wacho na mogik no kona ni kana wuoyo kode ni bwana ilal na tikiani ane ogai magwedho ji kano wuoyo. Omiyo wach neno ne lit na ahinya lakini akwayo jo Kenya ni waketo chunywa mos to sirkal nyaka timo proper investigation. Okwadwa gaps, okwadwa lapses, wadwaro ni loose ends obed tied mang'ama involved kata ng'ama no organize maonge mane okomake CCTV nyaka nyis jo Kenya ni ma e gimo timore mondo jo Kenya kik bed gi luoro ni kiny kendo gima chalo kama nyalo timore ni ng'at machielo. Koro jotendwa bende nyaka security gi ong'i maber to wawacho ni all Kenyans nyaka bed guaranteed security kamoro amora magintie. Erokamano ahinya. Wilberforce Adedo wach mari mogik ino kanyo wakili Ambrose Weda opoko luongi kanyo ne Washington. Samoro Washington en nyingi marare koso mutisi gwera mogiti ka Wilberforce ma wood game. Wach mari mogik. Mara mogik en ang'iso jok janam gi Kenya mzima ni wabedo gi kwe. Tension moko osebet matin kasepol lakini waduokuru wabedo gi kwe kik wagore. Mama Aida Odinga no wuoyo Siaya weekend manokalo ni